Riwruok mar USAID ochiwo sir mar taulo mag ria maromo 171 ne piny Kenya mibiro chwal ne sikunde mag primary duto ma pacho kaendi. E chenro mar rwako taulo e apisi mag duol maloso lai mag somo ma pacho kamen KICD, jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang okoni kaka migawo mar somo gin bende ne giketo tenge $940 ma ichano tigo de nyiewo taulo mag ria mondo nywandgi e kwan mar mochiw kokalo kuom sir mag riwruoge mamoko bende. This morning we are interventions in form of the project Some. The government of Kenya has set aside 940 million towards the sanitary tiles program. The sanitary tiles intervention is required to address the needs of many girls at the menstrual age in schools whose greatest challenge is absenteeism in schools as a result of what they are going through as our girls. The United States government is determined to help change this reality, and today's donation of 171,000 sanitary pads to the Ministry of Education is an expression of that commitment and just one part of our broader efforts.